Adani mage kanyo pod ang' aduogo iri bang' penjo madhi penjo ka Mheshimiwa Robert Alai nikech oganda mathoth mana kaka Odoyo Wili bende osewache kar ka jok mane okuongo donjo e sirkal nineno ka nyidho sani kodh dibed ni koro chwe. Idonjo e siro William Ruto tende tok ng'anyo mar higa 2023 to paro ni kane lokre kar ka po nono jok mane odhi okuongonu donjo e sirkal kata tiyo kanyakla kod UDA kata sirkal mar William Ruto mano luong ni andhoke sani kama gintiere onego bed ni ipuodhogi mondo mi koko ochak negi malong'o kendo koso pod term mar andhoka cha gidhi bedo go nyaka e yiero mabiro to mae kirango gin jotelo moko mantiere e counties wa ilawo gi gigi nyaka kawuono to jotelo ema ting'o dongruoge katimo nade tero ne jopiny keto wach kama chal nade e rwako ber ma ponono wuok e sirkal ka jok mane okuongo dhi sani yudo kwet jok modonjo manyien dwa ni ponono jogi wuog oko. Ok apar ni en gima ber ahinya dwaro ni nyikwa Ramogi manotelo tiyo gi ginene Onjelo kaka wapake ga ni sani wawach ni giwuok e sirikal. Nikech kata kawuono mwawuoyo ni wadhi bedo gi duol mar jok ma oyier MPs wa mag Kaluo. And duol ni aparo ni ber mondo wanyisre adier. To kok wanyisore adier to wabolal. Samoro ka nyikwa Ramogi nitie kamoro amora ma gintie, onego wakawgi kaka asset. Onego nitie kata ka nitie kaka watiyo kodgi ma ok wadwa ni jok mantie kocha kata jok mapingowa kata jok ma ok watigo ok wadwa ni ging'e. Aparo ni en gima rach ahinya kwa wacho sani ni jok manotelo tiyo ne William Ruto ni sani koro kwa wacho ni giwuog e kombe kata ni ok gidhi gichung' kata ni sani koro gin jok moko ok en gima ber ahinya. Ka ber to onego wakaw jotendwa te to wang'i ng'ato gi gima gi dongruok mokelo e oganda Luo. Wapenjre ni ng'ani en gi wich maler, en gi wich manyalo kelo dongruok, ere kaka okonyo oganda, ere kaka ogolo oganda from point A from point B. Iparo ni Ker William Ruto nodhi Kaluo kendo nodhi ka joluo gore gi jolang'o. Iparo gima ne timore Sondu. To nodhi e chuny Homa Bay mowacho niya, kata nok ugona kura to abo manyou. Kata nok ugona kura to abo manyo kaka atiyo kodu. To ng'euru ni amiyou lemo maduong' mar Raymond Omolo ka onge kuchu ma an go. Koro manye uru ni ambe nitie kamoro mane aseteroue maweu mane wachiegni kawo telo to sani koro an gi telo ni. Ok umany kaka utiyo kodwa. Nok omanyowa bang' gima notimore 2024. Ma ng'at mane temo tero Philus intentionally chon. Nitie MPs wa ka ma both Nairobi gi dala kucho momanyo motiyogo moko ni umanyuru kaka oganda wa. To kane oketo ministers wa mane oketo gi nonyiso ni jou nitie chien. Kuonde ma national average mar electricity connection nitie 80%, un jou still hover around 20-30%. Manye uru kaka ukelo oganda u mondo obed malo. Kuonde ma farming timore ma active cha, ahero irrigation scheme cha. Chon ne en 20 times, 10 times bigger than Mwea. Tinde ahero en fraction. Tinde Mwea duong' molo ahero. Ere kaka wakonyo ahero mondo ahero rise? Niang', un gi lake front. To lake front no kidhiye kata midhiye dho niang' kacha cha, iyudo mana otende moko maricho richo. Onge, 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 onge dongruok moro ma kata mana investors nyalo biro e dhoge kanyo ma, matin. Ang'o miyo nam otho? Ang'o miyo nam ma Kisumu otho? To kidhi Mwanza, kidhi kata mana Jinja kocha cha, tiyudo ka ji are very active. Koro aparo ni Ker William Ruto onyisowa hera ma pok ne wadwaro. Aparo ni joluo be sani wang' gi oyepo. Gima nyocha ineno kotimore Homa Bay ma ji odhi onindo nyaka stadium, nyaka jodongwa mag siasa, aparo ni ne en buok maduong' ahinya. Kane William Ruto wawuotho kode nyaka Homa Bay, mowacho ni for the first time adwa ni aduok lweta, adwa ni ati kodu. Aparo ni en ni ok wasebedo wanyiso William Ruto hera moromo gi monyisowa. Nikech ka de wanyise hera moromo gi monyisowa, to dikoro wan gi lemo madongo moloyo kata mana mosemiyowagi. Aparo lakini otemo ma kata mana General Francis Ogola ka dok otho kawuono, kata sama idhi kawe jolweny ni, aparo ni wan still ahead. Ka sama idhi kawe police, wan still ahead. Ka nyocha PSS igawo, aparo ni Ker William Ruto onyisowa hera moro ma ka ok wakawo, ka ok wang'iyo kaka oganda kama wantiere. Ing'e ni nitie communities e Kenya kae ma nyocha thrive nikech joluo gore gi sirikal. An sani kineno ka jaluo oduogo ma ma koro tiyo gi sirikal to nitie jok ma umia nikech development margi ne biro ni gidhi konyo balance, gidhi pong'o kapu ma joluo do pong'o. Koro ka koro joluo obedo momako sirikal moketo sirikal motegno to joluo oduogo e sirikal, aparo ni jokenya te onego riwre mowacho ni duogo mar joluo e sirikal ni onego gisherekea. Nikech joluo is the first community mawacho ni duokwa e sirikal ok nyis ni ng'ato owuog oko. And joluo no support BBI molo ng'ato ang'ata. To BBI cha nokony joluo e yo moro amora. To wawacho ni duogo mar BBI kata keto ji te e agulu mar sirikal ni ok wadwa ni ng'ato kata achiel owuogi. Wadwa ni idonj e sirikal to kony sirikal tiyo to sirikal omiu development kihero sirikal kata ok ihero sirikal. Erokamano ahinya.